Jopur e kaunti ma Migori oketo ogirimiti mar tich kod riwruok mar Cereal Growers Association CAG winjruok mageto jiwo weche mag pur e kaunti ma Migori. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori Juma nigi ler mathoth. Ng'wech mar kedo kod nok mar chiemo e kaunti ma Migori dhi nyime. Katend kaunti ma Migori nywando riwruoge mopogore opogore ma oting'o mago mag piny owacho kaachiel kod mago mok mag piny owacho e wechego mag pur e kaunti ni. Lipot mogol kod migawo mar pur e kaunti ma Migori yango ni kaunti ma Migori osetemo goyo ndawa maber e yore mag pur. Kata kamano, chiemo ma kaunti ma Migori pod golo pod nitie piny. Have been able to bridge that gap, but we still have shortages of food. Of course, Migori, compared to other counties, we may not be that bad, but you don't have to be happy that you are not as bad as someone else. We really need to continue improving our food security, and we are doing that in very many ways. For us in the county, we have a very elaborate program of ensuring that we provide certified seed to our farmers. For the last 2-3 seasons, we have consistently provided maize seed, we have provided bean seed. Kadeni nyalo do support more subsidy more matin. Mamiyo some startup support of starting up farmers. Nekechono tini samoro nego gigi idoga kakoro samoro Jopur kanyala afford gi consistently. Jatend migawo mar pur e kaunti Migori Lucas Musenda kod Hosea Mwanje Matiyo, rogno mar Cereal Growers Association, mori kone wuoyi kinde mane giketo kokgi e ogirimiti mar tich ne wadne kaunti ma Migori nitiere kod nyalo mar golo chiemo moromo pod oketo kenge mowinjore. The value chains include maize, sorghum, soybeans, high iron beans as an alternative to tobacco farming. Then we have also promoted the farming of groundnuts and orange-fleshed sweet potatoes. We'll be really counting on their expertise. We will be counting on their support so that together we can be able to tame the very high levels of post-harvest losses, or even losses that occur when the crop is still in the field just before harvesting. Moko kuom gigo maten kaunti ma Migori, korwogno mar Cereal Growers Association, geto jiwo, gin moting'o tiego jopur, manyo chiro ne jopur, medo ndhadhu ne kothe, kod mamoko. Got here about 6 programs that we work in Migori County, and most of them are geared to addressing the farmer challenges of lack of information, lack of knowledge, market linkages, post-harvest loss management, and also to address the issues of financial inclusion. We started working with only 4 farmer service centers who had only 1,459 farmers. And right now we are talking about 102 farmer service centers who are reaching out to 27,000 farmers in Migori County. Geng'o lal ma jopur yude puothe kata bang' kayo cham bende gin moko kuom gigo eko matend kaunti ma Migori kautendre korogo mok mago mag piny owacho kod mago mag piny owacho chano jiwo e bwo ogirimiti ni. Farmer has put in all the labor, they have harvested whatever it is. But by the end of the day, you still find losses and pilferages in terms of losses along the way. Dr. Sea Mwanje Matiyo mar Cereal Growers Association, wanjo pur e piny Kenya mangima yudo lal mar atamalo 40 mag kothe magipuro. The entire budget is quite important, but for most of the farmers right now, the biggest challenge is about post-harvest loss management, where in some cases they lose up to 40% of whatever farmers produce. Juma, Ramogi TV, Migori.